Ok ang'eyo ni paro mar Sifuna mowacho ni ODM onge mbino owuogo kama nade. Nikech adwa wacho ni wan wawuotho kendo wan kaka jochama wawuotho kendo samoro wawuotho gi party leader. Ineno samoro kata ka party leader wuotho kata kowuotho e Luoland ka kata owuotho e Kenya. Tiyudo ka aspirants biro malich ma piny tamre gi nono. Ma samoro iwinjo kowuoyo tiwinjo kowacho ni aspirants mondo orit mondi nyaka 2026. Jochung' biro matamre gi nono ma samoro kata kaka ji idh dais onge nikech ji nikech chama nigi mbi. Iwinjo ka samoro ochogo nyaka jochung' moko gi nying gi ni ji orit nyaka 2027 eka ji biro campaign ji owe joma tiyo mondo oti. To kata mana elections ma iwacho ni chama onge gi mbi kuonde ok ang'e ni owacho nang'o nikech ka ng'ato dwa bedo jachung' mar chama ok o apply ne secretary general o apply ne National Elections Committee ma be pok oyawo ayanga mondo ji o apply nikech IEBC nja pok olosi. To samo kamoro kaka Kasipul iwinjo kaka ji ringo ka campaign kendo iwinjo ka aspirants wacho ni a kik uwe ng'ato kia okaw inherit kom moro iwinjo mago joma ohero chama kidhi Ugunja en jochama lich kidhi constituencies kaka Banisa, Baringo gi Magarini kama ne election obedo nullified. Dhano ringo ka dhano campaign to gimomiyo ok wanyal wacho ni unyalo ng'eyo ni jo ji ok ji pok o apply en ni the National Election Committee mar ODM pok oyawo ayanga mondo ji apply. Taparo ni Sifuna taparo ni en aena gi asira moro ok ang'e ni en gi asira gi peers ge mane en go e chama ok ang'e ni iye nowang' ni moko nobedo minister nikech ineno kowuoyo to ochalo mana ng'ama target Mbadi gi Opiyo Wandayi. To magi colleagues ma mag ODM mok onego bed ni wan wapingo. Onego bed ni ka jogi o succeed to as a party wan kaka jo ODM wamor ni jowa mane wayiero e sirikal miluongo ni experts o succeed. To ka koro jachama no secretary general onego migi the support, the support kaka secretary general kendo e senate kamotime legislation gi oversight gi representation emopingo jochama. To aneno ni samoro wan kaka oganda jokanyanam bende gigo matimore e pinywa ka samoro joganda moko neno go nyiego gigo ma Mheshimiwa Ochieng' Jero okwano kaka Jaramogi nyo ochor malo ni gigo matimore Kisumo kaka idhi Homa Bay igero gik moko port igero aparo ni oganda moko bende nenowa go nyiego omiyo wan kaka jokanyanam akwa jokanyanam ni gima notimore mane jakom o propose mondo mi Mbadi minister mar finance to Wandayi omi energy ni gini nowang'o i jomoko matamre gi nono nikech jakom osebedo ka higni te oganda gi ema ka opportunity owuok to omiyogi omiyo gini jokanyanam nyaka ung'e nyaka jokanyanam ng'e ni gini owang'o i jomoko matamre gi nono to kendo king'iyo kata kaka dockets moko machalo kaka interior ma Ray Omolo giri nitie bende jogo ok morgo omiyo wan wawacho kaka jokanyanam ni wa support u jowagi nikech kineno development mabiro Nyanza ka kata ka nyocha otim appropriation e budget masani kaka jokanyanam en development ma ka in jo oganda moro to ok dimorgo to an awacho ni Sifuna to wuoyo mana kaka pache to wan jo ODM to waluwo mana wach the party leader ma Raila Amolo Odinga. Awinjo ka jawinjo moro wacho ni leaders man e ODM ok chik itgi ne jopiny. Anyisi ni ng'ato ang'ata ma ja ODM ka sana sana wan e grassroot kendo wawuotho e grassroot pile. Omiyo wan wachiko itwa ne jopiny to chama en very popular. Kata Nairobi kanyo ma Sifuna ae no, iwinjo mana ka Babu Owino dwaro mana ticket mar ODM. O ng'ane Tim Wanyonyi nyicha dwaro mana ticket mar ODM mondo obed go governor. Nyocha nyocha kebe awinjo ka Ladwa lando mana ni en be odwa bedo governor ma Nairobi gi ticket mar ODM. An pok awinjo ng'ama dwaro ticket mar UDA kata ticket mar ang'o kata DCP manyo Gachagua oloso. Pok awinjo ng'ama dwaro go dwaro go kom moro amora. Kombe ji dwaro mana gi ODM e Kenya te. Kochakore Mombasa nyaka Busia. Nyocha wadhi Busia ka kwa celebrate 20 years nyaka ODM ne losi. Joma dwa chung' gi ODM ng'eny ma kaka tamre gi nono ma jochung' koro itamogi atama ni mano ok en gini, mano ok en forum ma jochung', ma en forum ma party celebrate go 20 years. Omiyo aparo ni Sifuna en aena ng'ama iye owang'. To bitterness ne no ok wang'e ni wuok kanye. To apani ka en gi bitterness to onego odhi explain e Central Management Committee kata the National Executive Council. Omiyo wan to awacho kendo anuoyo ni wan position mar the party leader ema waluwo. Wan wa support sirikal nyaka 2027 kochopo mbele to the party will make a radical decision. Erokamano. Erokamano ahinya. Nyakwar Mgajwang' kopogore gi koko ma bende koro jagoro